Ano ka wacha dieri ni. Okang wacho ni ngama wacha dieri. Ngama wacho ni wacha dieri. Inyiso ni ok wacha dieri. Igole mondo dhi oko. Mondo dhi wacha dieri no. Kare koro ang'o madwa timore? Ing'eyo gima rach ni ok rach nwa. Lakini gima ber ni bok ber nwa. Lakini kwariwore to koro ber. To ber no. Digeni koro mane siasa mantie. Lakini ing'eyo gima jakom osewacho kawuono, osewacho ni jopiny ne penjo ni Adani ni en mzungu, en muindi, en ng'awa. To jakom osenyiso ni en muindi. Picha moro ni ntiga makani neno ka oel wich moro kamato wich ng'ama nowuok. Adani ni en chinga. Jakom osewacho ni en chinga. Ong'e. En daginga. Jakom osewacho ni ang'e dawno. Koro waseng'eye. Koro ng'eyo ing'eyo propaganda rach. Mane miyo ka nokel kata privatization bill. Mane wacho ni koro KICC. Idwa ni koro institutions mag government mok kel pesa, gin gichamo mana pesa, gichamo mana ushuru. Mondo koro wadwa ni mondo koro private picha jo private oriwre gi wamigi kanyo gitim biashara gi miwo ushuru. Ng'ato nodhi wacho no ida uski KICC. Macho nyiewo, macho Ruto okawo. Ting'eni mana privatization mane ojo kwacho ni wadwa ni ka ng'ato okawo KICC to dhi oloso maber. To timo go ohala. Nyako kango nowacho mano, ang'o ma olokore okango? Nowacho ni gichong gichiuso, ndalo cha. Nikech ne rach na ndalo cha. Koro ber kawuono. Orach ne ber kawuono. Iwinjo? Yes. Wakwonga duoki kuma ni chake. Yes. Iwacho niya